Hangi penjo jokonaji. Kuna video nimeona Eldoret. Video ni jo Eldoret aneno kao kiapo kata singore ni onge maandamano gibo timo kendo. Apenjwe joma timo ohala Eldoret. Utimo ohala nade? Kendo gibitimo singo, gibiro kawo singo embele town. E dier town gikawo singo. Ngatimore. Jotimo ohala matimo ohala Eldoret. Kain jokonagi. Ayuru kuno. Kama yini tie gi okabila no utimo ohala nade? Lumani weko ohala ni on risk. Kagi wuok ni gibiro kwa igutieno ibo tero ikani. Kagi wuok ni gibiro nego ibo tero ikani. Mano kama nego timo ohala. Mano kama nego dage. Ngata dabano okonego dake kamora mora mantie ukabila. Ngata okonego timo ohala kamora mora mantie ukabila. Kusugani kagi winjore ni waje timne ngama kama. Waje timne ngama kama usiku kama. Ngabo konyo, ngabo tamogi. Nike jotendgi support gini. Jotendgi oero gini. Mano kama moko beno timo biashara. Jokanagi, mano kama iketo biashara ni risk. Nikaka injaluo ya kaini dida elidak Mount Kenya. Mano kitu maisha ni on risk. Nike jogo koerowa. Kama gitimo Eldoret ni didak nade, idi timo ohala nade. Kama gibiro gikawo kiapo mbele mar town yebungi sauru. Mano nosatimore kanyo. Mano timore kanyo. Mano kamuno ni gidage. Mano kamuno ni gitime tich. Mano kamuno nego ibede. Mano kamuno kana nthindo nego tere kare school. Nikech gini ko kabila momari maju. Jolango kudhiga school. Generation mantie goni podi tumo lagi koko kaka great kwere wanotimo. Mapodi gitimo nyaka sani. Hapana, mok ber marach. Angiso onago mantie Eldoret. Be careful. Hala umukete Eldoret go teru kata kai Kisumu kata onge pesa. Teru e Kisumu. Kata teru kamora mora. Ala hati ko to kamano.